En garama mana kaka ne baba wacho cha. Koro ka baba nowacho ni seche 12 ni, to baba okadho anyuola, baba okadho pacho, baba olokore mwandu state. Kamano. Baba nyaka state romne. Mano sama state ema control. Baba nyaka jo Kenya duto te gi pinje maoko, osiepene, heads of state mamoko gi governments biro biro Kasarani mondo ogone oriti. Mano nie seche 12 gi te. Baba achiel ni bende nyaka ter ywak ne dala, kendo nyaka ike dala, kendo ne en gi ji mang'eny nyaka ei Nyanza duto, ei Kabirondo no te, ma nyaka ang' jo Kisumo nene. Kamano. Kendo jaluo lelo ma kitami kuom baba Gilawi. to ok nomuon ni nyaka chieng'. Kamano. Onyalo mana wacho wachno nyaka Yesu duogi. Koro nikech seche 12 mane otimorego ni, chenro nyaka ne bi timre mopogore opogore gi kaka jaluo chano. Mokwongo, ka ringre baba nitiere Nairobi to nitimo mos ne nyithinde gi jaode, ok ne ginyal tero ywak dala. Ng'ama nyaka ter ywak dala en owadgi maduong' kata ng'ama duong' e dala Jaramogi. Dala Jaramogi. Koro ni tero ywak, kendo baba ne okik kaka Raila Odinga. Macha liel ma omako nyibinya, liel momako Karaila Karaila. Ing'e ni Jaramogi ne wuod Raila, ma wuod Raila kendo. Kamano. Odinga chieng' monagoni sigana no ka thuolo ng'eny. Kamano. Koro Oburu ema ochung' ne anyuola te ma Karaila. Kamano. Koro en ema otero liel. Emomiyo ineno ka liel idhi ik kang'o ka Jaramogi. Koro en ema otero ywak dala kaka wuoyi maduong'. Mama nyaka ne dong' ka mondo welo opodh kuome, mondo alam obi ire, to kendo oriw family ma ka. Dang' ok ji dhi tim atima ywak maonge ng'ama gipodho kuome. Kamano. Koro timore kare kaka ne nyalore, to gik motimore gi duto te en ni Raila ne en agwambo, ne en ng'ama lich ma sirikal bende nie iye ka, koro ne ok nyal timore e yo ma ji te paro. Erokamano.